Jatend piny Uhuru Kenyatta odhi nyime kod sero ombulu ne jalar tend piny kod otiko ma Azimio mano One Kenya Alliance Raila Odinga kama nokwayo jodak ma Nyeri kod Masawa duto mondo kik yie bet oko mar piny owacho mabiro. Uhuru nonyiero jotelo ma sikianye kendo kwede ni gibiro yudo bwok machiegni. Chris Owino miyowa mathoth. E odiechieng' mogik mar sero ombulu motelo ne yiero mabiro, jatend piny Uhuru Kenyatta ogoyo tach e kaunti ma Nyeri kendo sero ombulu ne jatend Azimio Raila Odinga. Asante sana. Ka oloso kod jodak ma Nyeri e kinde yawo apaya maduong' mowuok Kenol kochomo Marua, Uhuru owacho ni onge gima duong' ma piny Kenya dwaro moloyo kwe. Kĩndũ kĩa mbere etiguo Mwai wa Kĩbakĩ atũtigĩire thayũ niĩ na niĩ ndĩrenda kũmũtigĩra thayũ na ndĩrenda arĩa megũka nao matũtwarithie na mbere na tha Jatend piny owacho onyiso oganda mag Masawa ni ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga ema dhi loso piny owacho manyien kendo kwayogi mondo gisire lwedo e yiero mabiro chieng' tich ariyo juma manyien. Na ndagĩka ĩno na no ngwacio nĩ magakĩhorera na rĩrĩa magakĩhorera nĩ tũkameciria no ndagĩka ĩno rekei ndĩmwĩre gĩũthi eh, nĩ Raila na ma ĩtĩkiai kana mũrege no kĩu nĩkĩo gĩũ nĩ mũkũmanyita mbaru nĩ mũkũmanyita mbaru. Uhuru bende otiyo kod thuolo ma kamano mar kwedo wach mosebedo ka wachore ni en kod gowi mar siasa mar jalupne William Ruto. Koguo niĩ mũtige gũtinda mũkĩndirikania ndarĩ na kĩrĩko ndiarĩ na kĩrĩko gĩa gũikia andũ mũtaro. Eh? Ei, nĩ mũranjigua kĩrĩko gĩakwa yagere gũtwarithia bũrũri na mbe na mbere. E wi jotelo mosebedo ka sayo piny owacho mare kuom gero apeyni mathoth kendo weyo piny Kenya kod gope, Uhuru oramo ni apeyni mabeyo ema nyayo dongruok e gwenge. Watu wanauliza ni kwa nini mnatenga pesa kujenga mabarabara, kuunganisha stima, kulete mambo haya mengine. Ni kwa sababu bila infrastructure hata maziwa yako haiwezi itoke iende soko. Bila infrastructure majani chai yako unalipwa mara 20 kwa sababu ya barabara ya kutoka ndio majani chai iweze kufika kwa soko. Uhuru ne otene limbe ma kawuono kod jotelo mag Masawa kaka Mwangi wa Iria, Kembi Gitura, Jamle Kamau e kind jotelo mamoko. Chris Owino, Ramogi TV. Joneno mag yiero maduong' mar chieng' tich ariyo juma manyien.